giyudo pesa. Mano yo achiel. Yo mar ariyo en yo mar pogo pesa mawuok nationally. Okay? Koro iyudo ka the division of revenue en pesa mawacho en chik wacho ni pesa mawuok mok bedo collected nationally no nitiere a percentage manyaka dhi ne counties. Mano bende yo miyudo go pesa. Koro pesa gi te sirkal mag counties go tiyo kodgi e timo implementing budget. Mane momiyo awacho ni sirkal nyaka bed gi budget. Now kiwacho e wach deficit mitemi wuoyeni, deficit nitiere in terms of finances, to deficit go bende nitiere even in terms of payments. Nikech yudo kam sirkal ma counties ok oyudo pesa te mane gi target. Maybe ok yudo pesa no from the local collections kata from the national government. Bro chuno ni ga budget mane gin go cham nyaka bed gi ng'ikruok. Bende nyalo mane gima kelo gimiluongo ni pending bills. Gimiluongo ni gope makoro sirkal ok nyal chulo. Tiende ni pesa mane wageno ok oyudre maber. Nitiere ne tiyo kaka tiyo gi pesa. Mano is another topic we can discuss for a very long time. Okay? Tuolo kunyal bedo maber. To anya mana mule